Kwa the county wa Meru nyakora magajomwangi magumutendre kod weche go mag somo Mbalariany ma Meru olor apoya bang' ng'anyo ma jopuonjre makwedo kang' mar chunge tich jalup chancellor Professor Romanus Odhiambo. Jalup chancellor matiyo sani yor kojolo Charity Gishuki wachone gikao kang' mar chungo chenro mag somo Mbalariany no kaluwore gi tungnigo. Bende okoni chenro mag chuoyo kondo ne jopuonjre bende ochung' kuom thuolo. Obila no chuno ne oti kod iro malungo wang'e ke jopuonjre go mano loro koda kapaya mawuok Meru kadhi Maua. Professor Odhiambo nyocha ochunge tich bang' jopuonji wak ni ok ota chenro mag kar tiegruok no e yo makare. Enda kapaga ng'wen bang' sa achiel ma midhiambo nyakwara